Oyawore kendo tarik en 20 to kod achiel tich ang'wen mano 2020 dwe mar abiriyo machiegni ahinya e nono mar oboke ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. The Standard omika pek ni inside Uhuru's deal on ugali. Wadhi winjane kanyo to Ker Kenyatta nowacho ang'o kotenore kanyo to kod beche mogo. Raila vows to repossess Ruto's land. Mano Raila Amolo Odinga owacho ni koro lope mago ma bende Ruto nitiere go kadho nam chumbi kocha cha koro bro duoko nikech chal ni nok oyudgi e yono makare ahinya. Gima wadhi ng'iyo bende kanyo ite mar abiriyo ni it will cost 971 million to get Kigame on ballot. Ni bro kawo omenda maromo milion 971 mana mondo mi nywand nying Kagame otesego mago mag go kura nikech osego otese chapa kendo koro dhi miyo duol mar IBC kendo chak dog kendo kag bende giwacho ni bro chuno mondo mi chor yiero kapo nono ni Kigame nyaka nywandi e wacha mara go kura. Kochako kae en kanyo kang'iyo kanyo ite mara ariyo nitiere weche kanyo mag sigana mang'eny kaachiel kod ite mar adek bende medal hopes for Kenya in its traditional race when iwacho ni kanyo nyaka gie sani iwacho kanyo ni koro geno ma Kenya nitiere godo e ng'weje mopogore opogore kaka World Championship ma bende koro dhi nyime. Kata kamano bende nitiere ka iwacho kaka ne giseyudo chakre 2000 to kod 13 kaka gisebedo kaka iyudo kobiro nyaka 2000 to kod 20 ma Oregon ma bende koro nodhi nyime e piny mar Amerika kocha cha. Ka ng'iyo ite mar ang'wen ma koro wacho ni inside Uhuru's low priced unga deal after talks with big millers. Nyoro Ker Uhuru Kenyatta noromo gi joreg mogo kendo noloso kodgi ma giwinjore kendo kanyo e yono makare ahinya ni mogo nyaka koro duog Sh100 chakre odiochieng' ma kawuono. Nichapo koduogo kata nji osebedo osegol chik nikech koro jorego nowacho ni koro pok noket migi pesano. Ne gidwaro mondo chulgi chuth, mano winjruok ma bende koro noseketi kendo Kenyatta nolando nyoro ni kilo ariyo dhi bedo Sh100. Mano ma bende koro iwacho kanyo ni koro dhi bedo. Kata kamano koro mana thuolo matin kende to chakore kowuok e Sh200 to kod 30 kata 220 gwenge moko bende. Small scale millers say state has locked them out of subsidy scheme. Jogo ma bende koro gin wege kembe mago marego matindo tindo giwacho nyaka gisani gin koro ogolgi oko e wach ma kamano mar bende omenda mondo bende imiyo kembe ma kamago kendo koro gin gi ywak ni koro oketgi tenge kata otengegi. Bong'eyo kanyo ite mar abich bende pod Treasury to scrap fuel subsidy in the next 2 months. IMF say International Monetary Fund wacho kanyo ni nyaka gie sani koro en ni wach mar subsidy kata pesa ma bende koro noketi mar neno ni koro ogayo weche mago mag fuel koro kochopo dwe mar 10 en gima bende koro dhi golo. Bro somo kanyo ne jogo mong'iyo weche mag ohala kaachiel kod weche mag kwan. How Azimio UDA laid down plan to tackle rival in debate. Bong'eyo kanyo wach debate mar Martha Karua kanyo kod Rigathi Gachagua. Iwacho kanyo kaka weche bende koro nochalo ka ing'iyo weche mag mibadhi tich mar jalup ker ne en ang'o gin gik mathoth ahinya kendo en gima koro pod inono kaka debate no nobedo. Union in new push for teacher salary raise. Iwacho kanyo ni riwruog jotich nyaka jopuonj nyaka gie sani koro dwaro ni mondo med jopuonj pesa kod kon atamalo 60. Nyiso ni jalno ma bende koro yudo omenda mathin kata japuonj ma bende yudo omenda man piny mano iluongo ni job group B5 ma yudo 21,756 koro bro yudo 34,809 to kod 9 ka osemedi. En kamano bro ng'e ite mano mokwongo no ong'inje kanyo kaka koro japuonj onego bed ni bro yudo pesa kapo ni winjruok ma kamano bende koro chopi. Ineno kanyo tipo mar Collins Oyu ma en jagoro mar NAT ka bende koro en ma bende mago moko kuom gik ma bende gidwa ni mondo koro chwal e mbele. Job group B1 has basic salary of 24,250 kendo koro idwa ni mondo gimede gi omenda ma kamano bo yudo kae kendo kaluwore kanyo kod tich ma bende koro gitimo matek ahinya kendo mano en winjruok ma bende koro giketo kanyo to kod piny owacho kokalo e duol mar SRC mang'iyo weche mag osara mag jotich piny owacho. Expect big poll disruption if we add Kigame on ballot, IBC warns.
Ponono giwacho IBC wacho ni ponono ginyalo dhi medo jalar kom Ruben Kigame e oboke kaka doho ni osegolo chik, to mano ng'euru maber ni biro chuno mondo mi koro chor yiero ward election if it has to include gospel singer Ruben Kigame on a presidential ballot paper. At the same time, IBC argues that it will spend 971 million mondo mi ochako go ballot papers moko, nikech ing'eni koro en gima nyaka gie sani mondo tudre kanyo to kod mashinde 55,650. Mano en gima tich matek ahinya, nikech koro mago mosego kacholo koro chal ni chaki medo nying moro, en tich mabende koro nyalo miyo IBC giwacho ni katek to sa nyalo gichoro yiero. Ruto tells off Raila over plans to repossess land. Ruto ne nitiere e kaunti ma Taita Taveta kocha cha okwero Raila Molo Odinga mabende koro wacho ni obiro duoko lopego mag Ruto eka 100,000 mabende nitiere godo kendo en eka 2,500 ma bende nitiere gwengego, kowacho ni chal ni Ruto nokoyudo yono makare. Ruto wacho ni oyo en lope no noyudo yo makare, kendo owacho ni jo Azimio moko nitiere kod lope maloyo 100,000 eka e gweng' ma Kodho Wadham Chumbi, to kendo koro gimbo ne gilaren to giyudo yo machalo nade. Azimio plans to uplift Turkana region. Nyoro bolo Raila Molo Odinga ne nitiere Turkana gi singo mathoth ahinya, kuma bende neno kaka weche mago mag chiemo, tuoche mabende mako oganda gwengego kaka inyalo biro kony e telo mare. DP promises to work with Kalonzo if Kenya Kwanza forms government. Mano mabende koro nowacho gwenge mag Ukambani kocha cha ni koro Kalonzo nyalo tiyo godo. Our 4 young men were picked at home and executed claim Kin. Mano Collins Kirui, Kipyegon, Kipchirchir kaachiel kod Kipkorir, mago mabende koro yande ni jonegi Nakuru kocha cha confirm gang mabende tudo kanyo ni gin jo confirm gang. Maribe, my crime is being Joey's lover. Oywa kanyo en bura mosebedo koro kadhi nyime. To kod 37 years and 3 billion later, Mitiani House set to be open tomorrow. Mano odiochieng' makiny koro dhi yaw Mitiani House, mano mar jo NEC Nairobi, koro ite kanyo. Nitie weche mabende iye ka. Uru's former aide named army commander in changes. Mano Major General Peter Njiri ne koro oketi kaka army commander lokruok mano bende koro nokete ka ogole otere nyaka Lieutenant General, koro ka okar Lieutenant Walter Kio, to man bende koro nosedhi retire bang' tiyo higni 4. Mago weche mabende koro nitiere kanyo. Weche mabende nitiere kanyo kendo king'eyo nyaka ite ma iye ka weche mag thieth, weche mago mag ngima dhano, gik mopogore opogore kaachiel to kod ohala katoke ka nitie weche mago mag tuke mondo wang'i anena e oboke no mar The Daily Nation. Wach mabende omi pek en ni Raila vows to repossess Ruto land. Wach mar lope mabende anyisi cha. NAT demands 60% pay rise for teachers. Kaachiel kod parties file new list of demand to IBC on polls. Tek ahinya weche mag yiero. Kwang'iyo ite mano mokwongo, ite mar ariyo ma iye en ni koro the good, bad and ugly of SGR service. Iwacho kanyo ni koro SGR kata gach reru mar SGR koro inyise ni to ber mare chal nade, rach mare kaachiel to kod kama chielo mabende koro ok omor godo oganda en ang'o. Ibiro somo kanyo kendo ite mar ariyo to kod mar adek. Ite mar ang'wen, Unga price wars. Uhuru tells of Ruto as 100 shillings deal sign. Koro ne giketo kokgi e wach mar neno ni mogo koro odok piny. Kanyo ne ganyo noromo to kod jo rego, kembe mag rego mogo. No more delay tactics, appeal court tells convicted leaders. Wacho kanyo ni jo siasa mabende koro ne otudi kanyo to kod wechego mago mag njore mopogore opogore. Iwacho ni nyaka gie sani koro onge gimoro amora mabende ibiro bedo ni koro bura chorore, ibiro yalgi mapiyo, kendo kaponi ng'e weche mag mibadhi to ibiro gol ng'ete yo makare. Ruto and Raila pile more pressure on IEBC transmission of results. Nitiere ywak kanyo mabende koro gichak gikelo ne IEBC. Odiochieng' manyoro ne gidwaro penjo duoko kowuok kuom IEBC kaka duoko mag polling station 1,111 ibiro or ka chopo nyaka Tallying Center Bomas kocha cha. Mago weche mabende koro nitiere, kendo giwacho ni nyaka gie sani ni gidwaro ng'eyo anena kaka mano nyalo biro timore. Gladys Bosholei ne nitiere kanyo ka elo UDA. Ruto remove presidential immunity. Mano William Ruto kane gwengego mago mag Makueni bende kapok nodhi Kodho Wadham Chumbi kocha, odwa ni mondo koro wach mabende koro keto ni koro orito jatend piny
kuom weche mag njore kaachiel to kod wach mano mar mibadhi en gima onego bed ni koro igolo mondo koro mi ni inyalo gole en jalno ma bende koro inyalo donjne. Koro nyiso ni en gi teko moro ma samoro ker ok nyal donje. Mano kaluwore gi chik ma pacho kae, teko moro entiere godo ma bende koro buche ma samoro make mi rite kendo koro ok nyal donjo. Raila vows to recover grabbed land from Ruto. Mano wach ma bende asenyisi kanyo, wach lope ma bende koro wacho. Kenya, UK and UN Open Anti-Terror Operation Center nitiere kanyo. Matiang'i aneno ka nitie gi commissioner ma piny Uingereza kata ma Britain iluongo ni Jane Marriott kama ne giyawo log tich mar kedo to kod weche mag njore gwenge mag Mombasa kocha cha gwenge mag Mombasa. Kinoti is not on my level, DPP Haji now says. Wacho kanyo ni koro mano ywaruok mosebedo e kind DPP jatend jo minwach kata kaachiel to kod mano mar kedo to kod njore mano DCI. In weche ma bende nitiere kanyo. Take home from Gachagua, Karua deputies debate. Mano wach debate ma pod ilose kanyo kendo kaka ne jotelogo otimo wach mar wach mano mar debate cha ibiro ng'ege kae kendo mege nyaka max kaka ne giloso kendo koro iwacho ni gik mane ne giriambo ne nitiere kae, gik mane giriambo bende ibiro somo ite mar 10. Kidwa ng'e ni to jotelogo noriambe ang'o, ka koro jandiko bende koro lero ni mondo koro imbi ng'e ja Kenya ni sama jatelo wuoyo ang'o gini mowacho adier to kod miriambo. Jofwambo biro lero ni kanyo ni ka to wuondu. Child vaccine uptake crisis in Kenya as world figures dip. Iwacho kanyo nitiere chanjo ma bende koro imiyo nyithindo ma bende nyaka gi sani ma bende iwacho ni koro en gima onego bed ni koro itimo kendo koro iwacho ni nyaka gi sani nyithindo mawuok e piny mano mangima osebedo ka koro chanjo monego bed ni mochuno monego bed ni koro imiyogi samoro bende ok yude yono makare. We are the best managed sacco in Kenya. Bosomo kanyo mar United Nations sacco bende koro wach sigande gi kae. Ite ma iye gi nitiere weche mathoth, weche mago mag thieth, sigana mag ji mopogore opogore kaachiel kod iluongo ni county news ma bende en mabalang' moket e iye kae. Kendo kidhi e toke kae to ng'iyo wechego mag somo en ni teachers now demand 60% pay increase. Mano ma bende asenyisi cha, kama bende kiwacho ni gima ne dwaro ni 60% pay rise no kata med gi omenda gik mana tamalo 60 gidwaro bende ni koro aguch omenda oket anena omenda maromo bilion 4.5 mondo mi chul godo jopuonj go mago ma bende koro omedo tiegore, chul godo wach mano chenro ok jopuonj, chul godo chenro mano mar tiego jopuonj mano ma iluongo ni teacher professional development program. Mano ma bende gimedo puonjore wechego mago mag lony manyasani kaachiel kod CBC. Review of the promotions policy which they say has disadvantage teachers who have advanced qualification. Ndio ka jopuonj nitiere momedore somo kendo jopuonj mantiere kata gi masters to pod giyudo mano omenda maromo gi jowetegi ma bende koro pok omedore. Koro idwa ni mondo bed ni ng'at momedo somo ka japuonj to nitiere mede lemo kata mede bende koro lemo koro obedo abeda japuonj apuonja. Mano e giko mag mi weche ma bende ne wantiere godo boke okinyi ma kawuono. Nyinga Jesse Omondi.